bas kato ng'ama chielo momiye pesa moro odwaro chudo to nikech onge gimo chulogo ochulo gi dende. Koro seche mwalawo nyathi mondo duoge e skul to bende wakete pachwa ni nyathi ma walawo mondo duoge sikundni bende wamiye environment maber, bende wakonye 1 2 3 things mondo fit in nikech iya dala iduogo skul ionge kata buk. Janet wach moro nyocha neno ka nyocha nyithindo during games kae taneno ka nyithindo moko ma samoro hikgi dhi malo matin ok oyienegi mondo gitugi nikech samoro hikgi ne gidhi dala gitieko higa achiel. Koro higa moro nitie ma government oketo kanyo ne nyithindo ok dhi. Koro awuoro ne nyithindogi ka government itself mano yienegi ni mondo gidogi en owuon emo stigmatize gi nikech samoro kano bet dala to bet dala kata higa achiel mondo nyathi odong matin mondo duogi. Koro koduogo to yudo ka hike mar bede sikul cha okochopo kata ni okadho hik mar 19 pod en within ka to nikech koro okonyal go mipira kata okonyal ringo nikech hike samoro beto ingo joma moko gi higa achiel. Koro stigma mwawueni oken e sikul kende. Koro kosetami tugo dong koro iwacho ni afadhali awuog ka adhi abed kod jogo manosetieko kata mantiere vocational go mondo abed ka ng'ama chal kodgi. Ingeni e akwede kendi stigma no ka wadhi ka watieko nikech sani sa wadhi ka